Nyantiere Sheldon Wolf wacho ni entiere kaunti ma Kisii moene weche gi achiel kachiel openjo jatelo ni to in iwuon in kod paro mane ewi meto mar nengo mar mauta ni bende dewe japiny sama medo mauta bende dewe japiny sama nengo ni malo ni to bende sama nogol wach motenre kod ng'anyo mwandu japiny mane kethore ni bende chunyu nitiere kama bende udewe japiny na japiny oruma. Okang'eyo ni japiny ni to min ng'a chal nade nikech kata wane jopiny gogo gin muting'o ka. Okay, emomiyo kawuono ne wadecide mondo wariwre gi jopiny mwating'o go wadown tools magwa mondo kik wayud kata yuto matin kawuono mondo wakonyre gi jopiny mana nyisi ni ok wagomb mondo wamed negi nengo dhi malo. To dine bed ni ok wan gi chuny machalo kamano, wane wabedo manengo to wadhi mbele gi tich. Omiyo japiny mwating'o ni en ng'ama ne wavalu kabisa. I am very unfortunate to kendo asewacho ni wan dalawa mar Kaduoka gir ng'ato manokethi ne onge. En mani sama itimo iluongo ng'anyo machalo kamano, nitie joma kawo advantage ma joma undu madonja donja to koro ketho gik ng'ato ma samoro gin onge ni weg matatu kata ok en weg apiko oonge kata gire moro matiyo gi fuel mamano nomolga kamoro amora. Erokamano Obuya. Joluo duto ok nitiere kaunti ma Kisumu, samoro nitie jaluo moro mantie Kiambu, mantie Naivasha kuma nokethe mwandu, mantiere Kitengela kuma bende nitie mwandu mokethore, moro be samoro nitiere piny moro kare kaunti moro manoneno midhiero mokel kod ng'anyo ma kamae. Iwacho ang'o ne japiny mane oyudo lal kata ja ohala mane oyudo lal kaluwore gi ng'anyo mane okel gi weg matatu ka en koro kong'iyo to neno ka gima un momiyo mwandu ne okethore, un momiyo bedo kod lal ma samoro no oyudo kotenre kod wechego mano otimore kawuono ma bende kuonde moko no kele lal ne japiny. Diwach ne ang'o? Lydia, ago mos makende ne jo ohala mamoko ma samoro ne gik okethore seche mane waluongo gomoni. To mana kaka nasewacho ni nitie achudhe magombo ni mondo sama waluongo gomo makama to gikawo advantage mondo gitim gik ma gitimogo. Kendo achaka wacho ni nitie josiasa magombo gik mane watimogi. To wan ok wan josiasa, be ok wadwa ni siasa odonje girwa ni. Wan jo ohala, kendo sama wan jo ohala watiyo gi the government matiyo sechego, wawinjre makode ka gik moko ok dhinwa maber nyaka wawuo. Lydia, ok ne wanyal ling nikech gini en gima koro medre ga meda. Koro ema wawacho ni wagole duondwa mondo winje duondwa. Makata ka koro CS madigiri nyalo pimonwa gik ma gipimo nang'o. At least koro ng'ato pimo ni gimoro ma bende inyalo chiko iti ka ng'aduong' miwinji. To wakwayo ni ber kapo ni seche mwaluongo ng'anyo ainagi ma bende wa notify ga the police, gibende gidonjo mondo gine kaka gikonyo gikwa kikethre kata gik jopiny moko ma are not involved e ng'anyo kikethre. En mani dhano tamo wang' Nyasaye, jomoko nitie mane kawo advantage over this, ma bende yudo ni jomoko bende risasi omako motho. We are very sorry and it is my sincere condolences ne family ma samoro ne jogi owito ngimagi nikech ng'anyo mane nitie. Kendo on behalf of the union marwa, ago mos makende ne jo ohala moko ma sacha moko gikgi nokethore nikech ng'anyo mane waluongo kawuono. But amor ni Kisumwa gima kamano onge manotimore kata entire Luo Nyanza. Mabe mane ema winjo bed ni kaka ng'anyo timore. Jatend migawo mar
wechego mag arita Kipchumba Murkomen ne wacho ni ng'anyo kitimo to ok owinjo bed kethruok mar mwandu. In kare wacho ni kijo Kisumu noore kendo